Kambi matimo ohala mar nyiewo kendo rito mwandu Gen Africa ochako chenro mageto riwo omenda mowuok kuom joket mwandu matindo kendo kete ohala mabiro miyo gi yuto maber. Meneja mochung' ne kambino Patrick Kariuki wacho ni kambino biro chiwo thuolo ne jokan mwandu matindo mondo chok omenda gi kamoro achiel kendo tim godo ohala. E chenrono kambino geno mar choko omenda ma ok tin 500,000 kowuok kuom jokan mwandu mag ji giwegi. Jakom mar komiti mar bajet mar od bura mamalo Ndindi Nyoro mane ochopo e romono owacho ni chenrono biro jolo piny owacho e temo jiwo oganda ma pacho ka mondo obed jomohero kungo mondo konygi e bedo gi omenda moromo gi dago ngima makare. Makawuono wachako ni iluongo ni unit trust. Unit trust en ni ji choko pesa, oganda mopogore opogore, onyalo bedo jochama, onyalo bedo kanisa, onyalo bedo kata nadhana ma japur. Riwo pesa kanyakla, kelo pesa kanyakla, wakete agulu achiel, to bang' kete agulu achiel no, wadwa investe e kuonde mopogore opogore. Biro konyowa mondo wanwang' yuto maber. Yuto maber no kwasenwang'e e agulu, koro wapoge ne joma ochango pesa, oketo pesa kanyakla. Struggling businesses owned by GOK, you have the capital, expertise and money. Reviving these companies, I believe, should also be part of your goals. Because when these companies get better, the economy gets better, you have more people employed and therefore waiting to retire and therefore are contributing to their retirement and therefore Gen Africa actually even grows.